Machiegni janeno mar odiochieng' ma kawuono, ageno ni bedo gi odiochieng' makare. Adwa na kaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani. Ka kawuono adwa na nyisi ni antie Homa Bay County, kamoro ni Ndhiwa Sub County, Osure Kanyamwa. Kuma bende adwa romo gi japur man gi lony korka pith mar olemo mar passion fruit. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile, luonga ni Alori Nyaka Black. Machiegni. Alori. An? Machiegni. Beri nade? Anti maber. Aneni dich. Adich idhi nade? Adhi maber, Ruoth orita to in? Abe orito maber. Ngimani? Jehova orita. Machiegni uru. Erokamano. Erokamano. Aneno ka sani ipango gi. Sani koro watwe. Watemo mondo waket matunda mondo ringe waya. Ema koro watimo sani. Kamano. Daher ni fulri ne jopiny, nyiswa nyingi, kuma wantie gi gima ini wuon kaka japur itimo kawuono. Erokamano, nyinga en Nicholas Otieno Abach, an Jakanyamwa, ma wantiere area mar Kwamo, e Homa Bay County. Kuma wantie kawuono ni, wadhi timo show mar matunda. Wantiere kod gik mang'eny mwapidho ka, puothwa ni luongo ni New Tab Farm. New Tab Farm wapidho olembe mopogore opogore, to kawuono koro wadhi timo olemo mar matunda. Matunda ma wadhi timo kawuono en matunda mar sweet purple passion fruit. Erokamano, to passion fruit nigi kidienje adi? Wantiere kod kidienje ariyo mar passion fruit sana sana. Nitiere mar mawach to gi sweet purple ni. Koro mawach en olembe kogolo to golo olemo ma yellow. To en olemo maduong' to yellow to wach. To ma wapidho kani en sweet purple ma ka ing'iye sama ochiek to en olemo mabiro ka purple marateng' kama. Kodhi ni wuon kani chako pidho olemo ni golo kodhi man chako go kodhi. Kodhi kane achako to nadhi amanyo kodhi mar local mar mawacha. Tabiro takete nasari abeya ta alode nasari kae to en makoro nadhi amanyo kodhi mar hybrid mar sweet purple tabiro atimo nego grafting kae tapidho kae. Daher ng'eyo ka bende olemo ni inyalo timne intercropping kata inyalo pidhe gi gik moko e puodho. Yes, olemo mar passion fruit inyalo timne intercropping gi gik moko kaka kang'iye puothwa ka watimo gik machalo kaka oganda nitie. Nitiere ochiago nitie, watimo godo, nitiere njugu kaachiel kod pumpkin. Gimomiyo watiyo go oganda sana sana en ni nikech oganda nitiere kod ndhadhu mar nitrogen ma lowo dwaro kabisa. Koro sama wapidhe to nikech bende New Tab Farm ka watemo mondo watim organic farming, koro sama wapidho oganda waketo nitrogen e lowo kata wamedo ne lowo ndhadhu mar nitrogen ka watiyo gi gik machalo kamago. Kit olemo ni timo maber e lowo machal nade? Aseteme e lope ariyo, aseteme Lwala kaachiel kod Anywang', to aneno ni Anywang' otimo maber kabisa molo Lwala. Koro Anywang' gi dho jomosomo luonge ni black cotton. Koro black cotton matunda nitim maber malo lomi kata clay. Otimo maber e kinde machal nade kata kor lwasi machal nade? Lwasi ma chieng' nitie gi koth ma ok ng'eny ahinya. Wanyalo wacho ni hot and wet. Onyalo timo maber kabisa. Kaka kuma wantie ni ka ing'iye wayudo chieng' to koth bende wayudo ma ok ng'eny ahinya. Koro piny to ok ng'ich sate. Mane kuonde ma olemo ni timo maber. Season ne ma dang' wawachi, nyadi mang'eny olemo ni golo maua seche te. Koro sa ka sa ka golo maua seche te no en olemo ma inyalo pon bende seche te. Oonge gi samoro ni koro ndalo moko entie ndalo moko onge. En kako ochako no to biro bedo kogolo matunda seche te kako golo maua no bende. Ginang'o ma ng'ato nyaka ng'e kata nyaka bed go e paro kapok ochako pidho olemo? Ikruok ma wabedo kapok wachako pidho olemo mar passion fruit, namba achiel wang'iyo ka bende wantiere kod lowo. Namba ariyo wang'iyo kodhi ka bende wantiere kod kodhi ma wadhi pidho. Kodhi ahinya nyasani kalore kuma piny ogike wapidho kodhi mag grafted, kodhi mochom. Koro nyaka ng'e to bende intiere kod kodhi mochom ma idhi pidho sama koro ipitho. Namba adek, odwaro pegs kata tonde. Bende wadwaro yiende ma ichungo miguro kaachiel kod waya. Koro gigo te ikruok machalo kamago nyaka ibed godo kapok ichako pidho olemo mar sweet purple passion fruit. Ere kaka iiko lowo? Lowo kaka iiko, namba achiel wachako gi pur.
wanyalo puro lowo ma lowo bed mayom, kata kisani kaluwore gi lony mabende nitie, wanyalo go yath e lowo kaeto lowo bedo mayom. Koro ka lowo osebedo mayom, to wadhi timo demarcation, wadhi guro yiende kata kete manyiso kaka wadwa tiyo. Koro ka waiko lowo to wachuo kete, to kete ka kinde olemo golemo bedo nafas mar mita 3, to kinde row gi row bedo nafas mar mita 2. Koro mage ikruoge ma kwaseketo kaeto wakunyo bugni. Kwasekunyo bugo to wakawo puothwa maber cha to wadhi wapidho kacha kaeto tije mamoko koro dhi mbele. Bugo onego bed ni lachne en fut 2 kaeto tut mare e lope mag black cotton obedo fut 1.5. Kodhi fut 2 to odhi obedo matut ahinya ma ka koro koth ochwe to kano pi mang'eny ma kaeto ang' towe to miye fungal diseases. Ka ing'iyo yiende kata wayagi, to ibiro yudo ni yiendegi ni e nafas mar mita 3 kendo wayano okete gi malo mondo ka olemo oselak kata oseidho gi e yien kata tol manotwego cha, kogik e waya cha, to oyud kaka onyalo ringo malo kaeto lier koa piny. To ka nok oketo olemo, nok otwene waya kata ok otwene tol moidho go malo, to kobedo piny to odhi bedo gi contact gi lowo. Sama obedo gi contact gi lowo, to odhi kelo tuoche. Koro emomiyo ber kobedo malo kuma ok onyal yude koth kata ng'ich moro amora. Gin ang'o ma in iwuon kaka japur itemo ng'eyo kama ka ndalogi mag keyo kochopo tiyud yuto makare? Gik matemo mokwongo, namba 1, achako gi kodhi. Aneno ni ayudo kodhi maber. Kaseyudo kodhi maber, tachako atemo matek kabisa ni a manage farm na e doyo. Atimo doyo maber. Kasetimo doyo, taketo hygiene mara bedo malo. Sama itiyo iye kata gik mitiyo godo tools bedo maler, ok ibed gik moko molil. Nikech sama bedo gi molil, ang' dhi kelo tuo ne olemo. Kata dhi kelo chandruok moro ne olemo kacha ma koro ang' ng'ato ng'iewe ni chame, to ok ocham gima nigi quality. Koro magi gik mwatimo mondo wane ni sama olembo dhi e chiro to watero quality products. Kochakore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubedo mabori kwa mgenye nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachuni kete manaka. Teacher Beach Sangwen Otieno. Bed kodwe wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo kidieny mar ariyo sama ne wadhi e rusa ini dhi modho pi an be naneno ni ber nikech an e puodho mar olemo an be thoth ne iwacho ni olemo ni koseikore to olwar piny an bende nayudo thuolo mar kwanyo olemo mondo an be awinje ndhadhu ma bende Nicholas osewuoyo ahinya kaluwore gi chenro ma kawuono ka bende adwa napar ni antie Homa Bay County Ndhiwa sub county kamoro no Sure Kanyamwa. Aya dongu dhi rusa sama wadhi break no an bende mae kit olemo wololo
e kaka ochalo. Ineno iye kaka chalo. Mae olemo ma kawuono wawuoyo. Omit. Nicholas. Yes. Echa ni wacho ni sama wasetimo pruning cha. Distance onego bed 1.5 both sides koso? Koro kane wasetimo pruning to koa kuma madonge ka wase tuwe kanyo to biro nyaka 1.5 meters kaeto wang'ade to romo gi machielo ma bende dongo up to 1.5 meters mondo miye thuolo mondo koro gol bedenegi mondo ema koro ol ka koro miyowa olemo. Koro bedegi bende kata ka dongo mana kaka ne watimo seche ka magi wasika sika ka wagolo agola bedegi ma gitwerego gi. Koro inyalo nyiswa ni chiro chalo nade korka olemoni? Chiro mar matunda ber kabisa nikech ka ing'iyo kata indhiwa kama ngima local market yani yudo ka oonge. Nitie mana jomoko ma kode kisito biro kode matin ma ok onyal kawo kadaka 30 kichiro kata kidhi kode. Ji lare nikech mit ma entiere gode. Manyiso ni ni wuon sama meki gi oseikore in gadiera ni sama idhi uso gi to gidhi. Wan gadier gi chiro mare ber kabisa. Erokamano. Gin ang'o midhiero mage kata challenges mage ma in wuon kaka japur iseyudo korka pith mar olemo mar passion fruit? Pek mantie ahinya kuom olemo mar passion fruit en mar samoro tuoche. Nitie fungal diseases ma mondo mi control gibedo matek kabisa, lakini tuoche mamoko machalo kaka kute kata insects to wa control mayom kabisa, lakini fungal diseases chandowa kabisa. To sama wawuoye pest and disease kata tuoche mabende samoro thagi kaka japur, gin kit yath mage ma in iwuon igo ne olemo gi to ka dipo ni go yath e seche machal nade ma in iwuon? Ka wago yath to wago yedhe mag nyadala kata nyaluo. Watiyo gi itobo kata iti yiende to wariwo gi yedhe mamoko ma bende mag nyadala wariwo to wagoyo e puodho ka. Wagocho chieng' ngeso ka chieng' ngeso ma ngeso ka ibiro kata en odiochieng' mar go yath kamano. To weeding kata gulo itimo nang'o? Yore mag nego buya wajatiga kariyo ka ahinya. Watiyo gi yo mar weeding ma watiyo kod jembe kaeto wanyalo tiyo bende gi rapur matin, kendo yo machielo mwatimo godo control mar buya en tiyo gi herbicide. Nitie yedhe moko mantiere duka ma wanyalo dhi to wang'iyo to wakwelo kaeto nego teko mag buya kaeto cham wadonga. Erokamano. Bakia ka in iwuon kaka japur ma bende ni e kaunti mar Homa Bay, iseyudo kony moro amora koa e kaunti? Onge support moro amora mwaseyudo kowuok e county government kata achiel. Watematima kaka jopur mondo watim pur maka kod kacha, to kata kamano county government pok omiwa sir moro amora. Any value addition ma in iwuon itimo kaka japur mar olemo? Value addition ma wasechako timo gi sani to pod onge, kaluwore ni chiro mantie pod duong' kabisa kendo watero atero olemo mondo wa market direct. To mbele kanyo wapango kaka Neotab Farm ni wadhi yawo kuma wanyalo biye olemo mondo walos go passion juice mondo koro kata nyithi skul, nikech wan ka gi nyithi skul mang'eny ma koa skul to nyalo biro to ng'iewo juice to madho, kendo mano nyalo kelo pesa mang'eny moloyo. Daher ng'eyo ni to olemo ni bende nitie tuoche kaka kudni ma bende samoro thago e puodho kae, to in iwuon kaka japur gin ang'o ma in iwuon itemo ng'iyo kama ka gigi kik thagi? Kae tuoche ma chandowa kabisa, nitie tuoche mag kute. Kutego waseketo fly trap ma ka ing'ie puodho ka nitiere fly trap mwaketo mamako lwang'ni, nikech sama olemo olo cha to ka osetim pollination gi kich to kich we more kacha mamit ne lwang'ni. Koro sama lwang'ni odhi kacha to piyo owe kudni. Koro waketo fly trap mondo miyo mak kudni ka, mak lwang'ni ka kik dhi nyuol kudni olemo. Tuo machielo ma bende wantiere go kae, wantiere kod yellowing disease ma oketo it passion bedo mayelo. Kaeto wan kod brown spot bende, iyudo ka nitiere e ite kacha, nitie gimoro moduong'o ma brown kamae, mano bende tuo. Kaeto wan gi folding of leaves. To mogik tuo machielo ma chandowa en woodiness disease. Oketo olemo bedo matek gi kumoro ma koro kichame to iyudo ka iye kacha koro tek. Koro magi tuoche ma dang' awach ni wan go, kata kamano waseketo okenge maber mar nyago gi kata mar deal kodgi. Mano omiyo watiyo gi yedhe manyadala
mondo walosgo insecticides, walosgo fertilizer, walosgo fungicides bende. Kaka in iwuon in rawera ma bende pod tin, akia ka bende isebedo gi paro mar bedo godiochieng' miketo thenge ma inyalo luongo rowere ma bende ni alwora kae mitimnegi kata tiegruok moro maluwore gi korka pur ma in iwuon isebedo gitimo? Mano watimo kaka New Tap Farm, kendo chieng' ngeso ka chieng' ngeso wawere ka thuolo ni rawera moro amora mader mondo obi opuonjre biro ka kendo ji yudo puonj maber, kendo amor ni rawere mang'eny osea gi puonj ka kendo dhi motimo dala e projects mopogore opogore mwatimo kaka New Tap Farm. Koro wawe thuolo kendo ng'ata ng'ata madwaro mondo oyud puonjruok moro amora biro ka mondo mi oyud puonjruok. Higni mabiro, ere kuma in iwuon kaka CEO mar New Tap Farm inenori? Ka neno higni mabiro kaluwore kod olembe ma wasepidho gi investment mwaseketo, olembe mag long term, taneno ka higni 5 mabiro ber kabisa, kendo New Tap Farm dhi bedo ni gadieri gi pesa mok thin ne $500,000 kuom nus higa ka nus higa. Tiende ni higa ka higa New Tap Farm neno ka wanyalo yudo $1,000,000 ma ok wadwa tiyo kata. Wanyalo chiwo achiwa to wadhi wayudo nikech olembe mwasepidho nyalo dhi kelo pesa mang'eny. Olembe machalo ka maembe, avocado, machunga, kaachiel kod passion ma koro wantiere go ni. Daher ni terwa okenge kata process mar pidho olemo mar passion fruit. Ka wadwa pidho olemo mar passion fruit to wachako gi bugo. Koro bugo ka wadwa kunyo nikech ne wasetimo demarcation mwa chungo yiende kuonde ma bugo dwa bede, to wachako gi kunyo bugo. Bugo no wacho ni en fut 2 lachne, kaeto tutne en fut 1.5. Koro kwasekunyo bugo cha, to lowo mwagolo e fut mokwongo malo, wapogo gi lowo mwagolo e fut mar 2. Koro sama wasepogo lopegi, lowo mamalo cha wadhi riwo gi manyiwa kata chieth dhok ma osetong'. Koro kwaseriwe godo maber to waduoke lowo. Kwaseduoke lowo ei bugo kacha, en kende mwaduoke. Kaeto wachuo kede e chuny bugo, kuma chunye nitie, wachuoe kede. Wadhi timo kamano e puodho te manyaka ang' watiek go bugni. Kaeto wadhi kawo olemo to wachako pidho kuma ne yien cha, kuma ne wachuoe kede cha. To wapidho olemo ka wanyumo kanyo. Kaeto kwaiko olemo to waike mana nyaka kuma ne oike ka entiere pot ne cha. Emwaike to wagike. Kaeto waweya kamano. Kaeto wachuo kede ma fut 7 madhi tere malo nyaka waya mibiro bed kitweye. Kamano. Mana kamano janeno maru, ageno ni in iwuon ikaw puonj 2-3 kaluwore gi kaka ng'ato nyalo pidho olemo mar passion fruit. Gi kinde ma bende wan godo ni adwa ni gima iwinjo ka Nicholas owacho, mondo wan bende wane ni to bugo mowacho no nomiyowa nyaka measurement. En bugo mowacho no koso wuondo, dong wadhiru ane. Ber. Adhi maber, gimani antie. Arwaki. Erokamano. Waneti. Aneno ka koro idich. Ang'o ma koro itimo kae? Ni adwa pidho matunda. Kamano. Koro Nicholas, mae achiel kuom bugo miwacho ni ikunyo mar olemo. Yes. Koro bugo kwasekunyo kama, koro wadwa duoko lowo kaka nwawacho, en fut 2 lachne, fut 1.5 tutne. Koro wadwa duoko lowo. Koro kwa duoko lowo to wadhi tiyo gi yien ni dholuo jomoko luonge ni nyakech, jomoko luonge ni nyawang'e dongo, but kizungu luonge ni tithonia. Koro wadhi tero tithonia, gimomiyo waketo tithonia mondo wariw gi lobno sama wapitho en ni mondo neg tuoche moko ma nyalo chando olemo matin ma wapidho. Koro ka waduoko lowo to adhi bedo kanyumo matin mondo wageng' tuoche mag lowo. Koro inyalo chako duoko. Koro kwasetieko mano to wachuo kedne chunye, chuo chunye kabisa. Ang'o miyo ichuoye e chunye? Wachuoye mondo wang'e kuma chuny bugo ne nitie, mondo ka koro ang' wapitho to waketo olemo e chuny bugo. Kamano. Koro wadhi pitho. Koro ka wapitho to nwaseolo pi e olemo no e pot kanyo seche 3 motelo. Koro wadwa pitho, koro wayieche kamano. Kaeto wagolo yien no, kaeto chunye kanyo ema waduoke olemo. Koro wadhi olo lowo nyaka ang' wagik kuma ne lowo mane en gi nasari ochakore godo. Wadhi ole nyaka ka.
olaola kamano orome oserome koro ka oserome kamano to wadhi kao wanyalo tiyo gi post wanyalo tiyo gi peg moro kata wadhi tiyo gi manindwa ni karwa ka koro manila ni wadwa keto gimoro ma kang'o odongo to nyalo luwo koro wadhi tuwe Koro tuwe gi kanye? Koro watuwe piny mar kumochomego ni. Ma en kumochomego. Echa nen grafted. Nen grafted. Koro piny mar kumochomego ni ema watuwe. Kwasetuwe kamano to wakele kama kaeto en mobiro to otude gi waya ni. To ni en gimopim koso en ni ng'ato nyaka waya no kata ni not waya iluongo nang'o? Tol. Tiketa kata marabora kosi pimo. Ipimo marom kode. Wan tol ni kaber to bedo fut 5 gi nus kata 6. Koro ma waketo ni en. Koro ma en fut 5 gi nus. Koro ma ema dhi kele malo ka. Gikinde ma wan godo sani wadwa timo gima kisungu dendo ni pruning. Tiende ni wadwa golo bethene ma bende ok dware e olemoni. Nicholas gi japur ma bende ngodo e puodho ka dhi leronwa kata dhi tang'onwa kaka gini onego bed ni time. Koro Nick daher ni nyiswa kata tang'ne jopiny kaka pruning onego bed ni time. Yes, pruning ka watimo nitiere okenge ma nyaka wang'i kabisa. Iteni nikech mae mwadwaro mondo dong madhi malo. Iteni ok onengore wang'adi. Koro ka wagolo to bethene gi ema wagolo. Koro wadhi tiyo gi wembe, wanya tiyo gi wembe kata sekatua. Koro ka wagolo to wagole kamano. Kendo kwa bire ma kendo wagolo kamano. Koro kwa chako pruning to wachako gi konchiel to watimo tema nyaka wang' watieki. Ma nyaka osechadiwa ot ni e puodho kae. Ka itime to kimiyo odiochieng'. En saa sama iwuothe e puodho to inyalo bira to itimo tema matin tidhi adhiya. Niso ni gimoro machal gi wembe ni en gima kiwuoth go e ofuku. Nyaka iwuoth kode e puodho. Kaeto gimachielo ma bende nyaka ing'e kabisa sama watimo pruning ni magi luongo ni extra vines gi kizungu. Ka ing'iyo kaa wan gi bedene motwere go gi. Koro motwere go gi bende nyaka wagol. Gimomiyo wagolo gi wan monengore wachiek matunda. To sama wawegi to odhi nalre kumoro amora kaeto en makoro gik nochikowa. Koro en wang'ole gi en wagole wang'ade Yono kwa tim maber ma ok wagolo ok waketho ite moro amora. Koro mano e kaka onengore watime. Ka wasebedo golemo maber to wadhi kawo pegwa ni to wachuoyo kaeto mae gimo emane mwadwa twego nyaka ang'o gik e waya malo. Koro ka gisechopo malo kaka gin ariyo ni, achiel dhi bathe koni. Koro kodhi to nikech ne wagolo bedene manotwere go ka, wanale kendwa kaeto watuwe. Koro kisenale minale kaeto mogikeno emitwe godo. Wachako nale e fut achiel. Chako nale e fut achiel. Gimomiyo nale kendi en ni sama matunda dhi golo olemo to olemo ne cha pek. Koro kiwe ni odong' gi laterals manotwere go ka to
sama olemo dhi bedo mang'eny to dhi bedo mapek kae to gore piny. Koro igologi kae to itwe kendi. Koro kisetwe kendi, itwe koni kae to kendo ichak idog itwe kon machiel cha. Koro kaka omedo dongo to imedo twe atweya. Kineno kodongo mogik fut achiel ichak itwe. Koro koni banalo. Koro kono bende wanalo mana kamano. Kamano. Kae to kon be fut achiel. Twecho cha chakore gi kanyo. Itwe kendi ma koro kata kodhi obedo ni en golemo mang'eny kata mapek to ok ogore piny. Kendo fut achiel chak itwe kanyo. To ni wacho ni ok twe olemo dong. Ok twe olemo, ok twe ite, ok twe mafua. Kamano. Koro ka nikech pok ogik fut achiel maber ma pod yom en watimo weye kata bang' juma moro achiel koka en wabiro twe. Koro bedo kanyo kamano. Kae to wabedo gi ti machalo kamano. Koro mane kaka onego wa tim pruning kae to mane kaka onego watwe mondo ringe waya. Kamano. Janeno marwa mae gima onego bedi timore e puodho sama isetimo ne pruning iwinjo maber nyiso iketo peg. Kiseketo peg gichako twe achiel mita achiel kae to kochopo malo kabisa timanyo ne yo kendo nikech olemo ni en gima odongo ka onalore to in iwuon kaka japur onego bed ni timo ne ang'o imiye yo kata direction molemo ni onego bed ni luwo to gi kinde mabende wasechope korka pruning kae an bende nitie gimoro mabende aher ni mondo ing'e ni sama isetimo pruning kata sama isegolo gigo ma ok idwa ok ber kiketo gi e puodho nikech odhi kelo tuoche e lo kata e olemo. Daher mondo awach ne joneno kata jowinjo, joluo duto ni pur en gima ber kendo joma tindo kata rawere okaw maino gi mondo mi okete weche mag pur. Nikech iyudo ka joma tindo kawuono ginyalo wuok ni gidhi manyo tije mindiko gie to kata kamano tijego samoro konygi nikech gimotiyone kata koyudo msara samoro en mana chiemo monyalo chamo kende to investment machielo madotim onge nikech msara ok dichop kode kanyo. Koro anyalo jiwogi ni wadonjuru pur ka in gi piece of land matin, ka in gi lowo kata mana kwota eka kende, chaka matin kae tidong maduong'. Atiyo kod namba mar sime mar 07 27 04 66 89. Bende anuoyo kendo 07 27 04 66 89. Bende ayudora e Facebook kokalo kuom nying mar Nicholas Otieno Bach. Inyalo yudo godo Facebook kendo namba mar chiwono dhi nyaka e WhatsApp bende inyalo yudo godo. Iwacho ni gimoro amora man gi chakruok Jaramogi Ajwang' nyaka bed gi gikone. Githuolo ni kawuono ne wawuoye kit olemo mar passion fruit. Achiel kuom gigo mabende daktari wacho ni kichamo olemo ni iyudo en ni en gi vitamin C, en gi vitamin K, en gi potassium to bende en gi fiber. Ang'o ma fiber timo e dend dhano? Fiber duoko chien kit mo mang'eny ma bende ni e dend dhano. Ne jogo ma bende nigi tuo aina mar diabetes, olemo ni duoko chien tuoni. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata kamano bende inyalo tiyo gi SMS namba wa ma en 236000. Kioronwa ote machuok ma wan wawegi wabro somo kata wabro pango safar ma wachopi kuma intie iwuon. An bende inyalo tudri koda kitiyo gi mbui mara ma en Lorraine Omondi kaka Facebook page na, TikTok, Instagram, kumora mora iyuda gi nying mar Lorraine Omondi. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Luongani ya Lori nyaka Black. Oriti mosani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.